Jood bura mag pinje Afrika ma ugwe koro ni ogolo kwayo mar kelo lokruok e chenro mag piny owacho mondo mi oluwre gi lokruok mosebedo katimore kuonde tije mondo chiw sir mowinjore ne joma tindo mathothgi jodong gachien e kuonde tijego. Magi wacho e kaunti ma Embu, romo mane gibedo godo mar juma achiel. Romo mokelo kanyakla moko kuom jotije piny owacho ahinya to mago marango chal mag jotije, kama jood burago oywago lwasi marach ma thoth jotije ma rawere ma koka chako tich thoro kaloe e seche ma thothgi timo tije mag yor mbui sani. Jalup gavana mar kaunti ma Embu Kinywa Mugo owacho ni piny owacho mag counties nitiere gi ng'ikruok e keto kare weche mag chudo ne jotije ahinya to ne jotije mosebedo katiyo kuom kinde malach. Jood burago osingo chwalo paro mar kelo lokruok e od bura mondo mi goe mbaka gi jood bura. I want to agree with the President that we need a lot of changes to cope with the times. That is what I have experienced. The same things which were there when I was joining service in 1990s are the same things there. And now it is even a strange world to some of the young people. Like Ngesa there, we are now inducting into the service. We have an open discussion with the youth, and they have raised critical issues, especially touching on policies, that I think they are pertinent issues that they are raising. The HR policies, for instance, that we have currently, according to what we have gotten from them, is that they are not favoring the youth. They are favoring as the old cohort that is exiting the service. Number 3, we need to develop an integrated approach to leverage technology and innovation. I think that is very important to the